Kapod wan mane motendo kod romo mano bedo kawuono ni sirkal oyango ni giketo tenge maromo siling bilion 2 mar chulo ganda mano yudo hinyruok e kinde mag ng'anyo. Bagi oyange e kinde sidho report mar mesi 10 mano keti winjruok e kind duond bura mar UDA kod ODM. Walter Nyambaga nigi ler ewi wachni. E kar bagorombe ma Ksh2B Nairobi, romo mane okelo kanyakla jo od bura mag ODM kod mag UDA, mocho e kom kod ogai mar ODM Dr. Buroginga, kod jatend piny William Ruto mar UDA. Ka ema komiti mane meeting mar jiwo keto en misi 10 mag bero Kenya kata 10-point agenda. Mochwale lipodgi report maulieko weche bura kachiel kuom wechego wuok e tengo silings bilion 2 ne chulo jok mane oyudo hinyruok mag ng'anyo kochakore 2017 nyaka sani. We did not even stop at 2013. We went back all the way to 2017 to make sure that all those that were affected by protests from 2017 are now captured. So we have already identified all the people in there. We have provided resources. You will be approving 2 billion shillings to make sure that we have the resources to compensate those people. Ogai mar ODM Dr. Buroginga kod jatend piny William Ruto onyiero jok makoni misi 10 ngunyore lo kendo chope giko gino moduono sirkal mar manywanda. But there are people who thought that this report was is the one which formed the foundation for establishing broad-based government. Mr. President, I want to inform the country that broad-based government started long before the 10-point agenda came. There are some people who want to appoint themselves supervisors, as if we met the commitment to them. We did not make the commitment to them. We met the commitment to the people of Kenya. And our responsibility and reporting is to the people of Kenya. Ruto kasiro lipodno chiko spika mar od bura mamalo kod mar Senate mondo losa put madhi luwo matut kendo keto e tim gik motende kod chike mar chopo kare lipot mar mise 10. We must now accelerate the passage of the laws that are there in Parliament. And I do recommend that we establish a mediation committee, a broad-based mediation committee, to negotiate between the two houses of Parliament so that we can fast-track whatever is remaining of the 10-point agenda. As you know, that some of us have been very concerned about the issue of victims, and I'm glad that today they've gone on record. Apudno cholo weche 11 mondo ketie tim mokelo kanyakla chuogo komiti od bura marango keto e tim chike mokwamo od bura mondo kadhi lipodno mar nadko mapod odong'. Rango ratiro mag oganda kanyakla kod weche mamulo loch gwenge. Apudno dwaro ni mondo ketie tim chuogo chike mag counties kod siro duol matayo yiero pacho ka IBC e kind mamoko. And this is what we've come to do this morning. Give the implementation status in terms of each of those 10-point agenda. To promote access to justice, the Independent Policing and Oversight Authority should conclude investigations into complaints within 6 months and publish its findings. Magiting Mareka Governor Masia James Orengo, to othal kod kuku mar ODM kod UDA, kase ole podno ni orem chopo winjruok mane ni kind Raila Odinga kod Ruto. Raila nowacho kendo 10-point agenda ni nyithiwa manomaki mondo we manonegi mondo joma nonegogi mondo donjnegi mondo otwegi to manotho anyuolagi mondo yud compensation. Giseyudo koso pok giyudo? Be giseyudo? Wenge koro rango od bura kamochwali lipodno ne kweth od bura mag UDA kod mago mag ODM kabinede biro ketie tim e kinde ma put nogo mar misi 10 bendo med dweche 2 mar chopo tichgi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi.